North Geoffrey Ruku oseokwet mar Azimio kuom bago ng'anyo odiechieng' manyoro kokwayo jood bura wetene kaachiel kod spika mar od bura mamalo mondo otiek chenro mar twak ewi paro mar chik mageto rido chike mag ng'anyo. Kanoloso e kinde chiwo mich e sikund praimar ma Kithambu e kachong' od bura mare, Ruku nolero ni paro mar chik makamano dhi tieko weche mag tulo, kuo kaachiel kod ketho mwandu mag jopiny e kinde mag ng'anyo. Nomedo wacho ni joma timo ng'anyo e pinje mosedongore e weche mag demokrasia ok keth mwandu mag johala, kendo paro mar chik makamano dhi neno ni piny Kenya ogoyo ng'ala manyime e weche mag ng'anyo. Ruku bende notudo jodito mag sirikal mokalo mar Jubilee kuom miyo Azimio sir mar omenda e bago ng'anyo magi mag rocho chenro ma piny owacho mar Kenya Kwanza. Na mimi nimesema ya kwamba nimeweka mswada wa maandamano pale bungeni. I want to ask the Speaker of the National Assembly and the Committee of Justice and Legal Affairs of Parliament to fast track that bill as quickly as possible. When we go back to Parliament on 25th of July, we start debating that bill in Parliament so that it can become law as soon as possible. We regulate the way the demonstrations are done in the Republic of Kenya. Demonstrations are supposed to be peaceful. They are not supposed to destroy property. They are not supposed to burn roads. They are not supposed to inconvenience any other person